Sani koro kalure kod nonro mawuok kuom lakteche, nyithindo mayom 136 osewito ngimagi e thuolo mar dweche 4 magisebedo ka ging'anyo. Mano en kwan mamalo ahinya mag nyithindo mayom mawito ngimagi. Gini omiyo koro lakteche bende koro ramo ni kokutieko ng'anyo ma kamae to wabo bedo ka wariwore kodgi e ng'anyo. To wang'e ni lakteche kong'anyo to japiny ema hinyore. Japiny kodhi od thieth kacha onge thieth moro amora monyalo yudo. Mano biro bedo ka kila jema ne jo Kenya duto. Erokamano, ing'eni kata wan kaka wabedo iye kani. Dine wabed mishandled sama nonyuolwa, dikoro waonge go opportunity mwabedo kokane. And ngima nyithindo ming'adogo, ing'ado ngima nyithindo ma future gi wakia kaka biro dhi. And most kama koro wachomeni mana kaka kuponi somo dhi maber, gin maber. Then other than nyithindo matho matindo go, nitiere mine matho kanyuol. Jokama onge miyo monego tho kanyuol kakelo ngima machielo. Omiyo hata dwa kwayo jo Kiambu gidogane drawing board, gibed piny gi jogi mondo, nikech ing'eni the Public Service Commission nigi chikegi gi kako nego bed ni chulo jite. Counties just domesticate them. Koro ng'iyo, like corruption mana kaka nene wacho. Ere gimomiyo pesa ng'ato miseng'ado, osebiro misechul, samichule cha ting'ado, tiende ni in kode, ang'o momiyo kichiwe, tidwa time nade. Kiambu waseng'eyo sama nyo wane devolution conference ni, manyo ndio mabeni. Kiambu nyo wuok for all the good reasons. But kakoro duogo kagima core mar health ema gitimo kamano. Anto base nitie kamoro ma adwa pogora matin gi jo KMPDU. Ing'eni health and devolved. And county ka county ng'iyo kaka rito ginene jo tijege. For example, kaka Manachi, wana bruchiwo example gi Homa Bay kamae. Kamae Homa Bay KMPDU the doctors man kanyo dhi maber. Okaneno wach moro nikech gibedo piny to giwuoyo. Koro giwe ketho jogo dhi obed piny nikech the most critical part mana gima neno wacho. Health, chiemo gi gang'owa gi somo. Koro kangimani, in fact, onge ng'ama biro chiemo kangima rach. Onge ng'ama biro somo kangima rach. Koro wadwaro ngima, wadwaro wich maler mondo ji otimre nade mondo bed piny. An anyiso jo Kiambu ko telnegi gi governor. Governor odogane piny mondo bed piny nikech gik ma jogi yuago. In fact, onge kuma gidware pesa moro moa oko. En mana pesa te mikelo ka. Wayie ni pesa to tin manyikelo, but kaluwore gi jo komondiki to pesa no biro. Pesa ni kosebiro dak gibed piny mondo ging'i working conditions gi. Adieri en ni some of these governors tiyo maber. One governor osiptende kidhie facilities nitiere. Kendo nyose temo owuotho kondgi koni komanyo. Okorit pesa ma malo kende mondo emo oket kuondego. Omanyo pesa kondgi koni mondo keti. Makata sani level ginene. Homa Bay County Referral. Sani gere a very good facility. Mabro no setimo renovation mar outpatient adieri ler makata wan ang'e a few MCS mwago ma one services wamanyo ginene wamanyo Homa Bay Referral Hospital mamano tayiego ni adieri jati sirikal onego ng'iyane ni kata wan mwatimo oversight ni osiptende mwatime oversight gi be wanyalo dhiye ka emergency moro nitiere nikech Aga Khan machielo nyalo bedo ni mabor en Kisumu, the nearest Aga Khan mantie inpatient ni Kisumu. To kibedo gi nyathi matuo kata ine mituo, be inyalo dhi e hospital cha. Koro bedo ni wadhi e osiptende no, ging'e ni jotendwa gitimore nade biro ka. Unless ni en case moro maduong' kabisa, makori wacho ni ibed ang'owa, ibed referred. But adwaro challenge fellow leaders. Sana moyiergi, wang'iyane. Ndalo moko ne ncha wane e ginene. E show moro pre-devolution conference. Makata na wachacha ni hawa. Kaber, to facilities me osiptende ma public gi. Obed maber kabisa, ma ng'ata kaparo, to par ni atimra nade, adhi e facility wacha, adhi yudo maber. Nikech SHA no sechul, adhi timora nade, adhi yudo maber. To kama SHA poko chule, bro chuni ni golo pesa ni, mondi timri nade, mondi chaki chulo godo. Sikul, kidwa dhiye, idhiye public, ok private, nikech waketo gigo maber kanyo. Koro hata akwayo governor ma Kiambu, luonga ne jo gigo piny, mondo ubedgo, nikech adieri, mana mineno gima timore seacha, dong neno ka en Kiambu, obro a Kiambu to dhi e county machielo. And nitie jomoko be kamoro ma bende ok mor ni health obedo devolved. Ginyalo mana gombo. Kamuting'o kata jo UHC gi. Anto jo UHC I would support kabisa
mondo gibed confirmed. Nikech pesa gi onego bed ni nitiere. Confirmation biro gi gik mang'eny nikech ema nitie gi deductions, statutory deductions ka. Jogi obed confirmed mana kaka ne awinjo ka ng'ato wacho. Ing'eni counties dwa ni mondo